Mana ahinya, iwacho ni kinde ma ipenjo kanyo koro ka gichalo jok manumu, jok moko chiek. Iwacho weche mag soft skill, weche mag ndiko CV gintiere kar ka. Lea Omil, An. ma en lony mari kendo kama intiere oganda mathoth ang'e ni osekalo e lweti moting'o jowa bende ma onagi makalo e lweti kanyo ka itimo wechego mag coaching kaka ng'ato onego bed ni ndiko ote kata barua no mano mar kwayo tich kuonde mopogore opogore oganda mathoth kanye ma girem iwacho ni kinde ma ioro ioro en ni ka oganda nie sikul nitie manyalo ni job application letter writing inya ndika time kacha e composition itime kacha titieko ga tiweye kanyo nitie gik mamoko ma pod nitiere kar kacha oganda warem kanye kochopo korka kwayo tich kata mana mana ndiko oboke no mano mar kwayo tich. Koro ineno job application miwacho no, mano puonjwa e skul kapok wawuok no. Mano ema ja Kenya pod tiyogo nyaka sani. Arango otesego mapenj niya, tapenji ndugu, ing'e ni agocho negi koro. Apenji, in relationship manager ei bank, lakini mae karatas misebedo kitiyogo kimanyo tich. Ni ee. Koro, joma manyo tich ok ginyal ndiko barua kata oboke mar manyo tich e yo makare miwinjo ni ng'ani wacho ni mae value proposition ne. Mae gimokelo e mesa. Mae e body mar CV. Ok onyal express themselves maber. Ok owach maber kaka ondiko. Ok ondik maber mondo owinjre ni ng'ani nodhi skul, ng'ani nowuok gi degree machal kama, ng'ani osetiyo higni 20. Ng'ani onge profile summary. Ei profile summary malo kacha e kuma wadendi. Wawacho ni Lea Witi Omil en human resource manager, career strategist, interview coach and etc. Then wadhi e body mar CV. Wadwa wacho experience ni comprehensively mawinjre masomre maler. Kasto wadhi e education. Indiko maber. Idhi e mbalariany mane, idhi e high school mane, idhi e primary school mane. Nyaka ing'e present yourself maber seche mimanyo tich. Mondo kagolo CV seche marango, to e kind ji 50 anyalo yudo kata ji 5 mong'e ndiko niya, Lea ne manyo project manager. Omiyo CV na nyaka chal gi mar project management. Kanyo e kuma girem. Gitiyo gi CV moro amora. In bora ni iketo tich online, ji te dwaro applications. Moko qualify, moko ok qualify. Moko qualify ng'eny moloyo mo qualify.